ng'iyo kaka rombe ni igoye en bura moseyal mang'eny ni sami go kura sami gi atamalo ni endi oriwo gimiluongo ni mondi kacha iluongo ni rejected votes koso valid votes koro 50% plus 1 mar ang'owa votes matimre nade mogo mangiso ni kane ng'iyo bura manotimore 2013 Supreme Court nowacho 2013 ne ang'owa keti matamalo no endo en kura motimre nade valid votes iwinjo orobeni an ang'owa 50% plus 1 on valid votes koro mane kaka en to sadi kama bede niendi total number of valid votes no onge ng'ama ong'eyo ni nango Chebukati wacho samoro en 65.4 samoro wacho ni en 64.7 to nowacho mano wacho ni 65.4 niendi nowacho ni maendi ne namba mane en godo kane pok otimore nade kane pok oyudo namba ma joma timore nade mano gocho gi manual register mangiso ni namba noro beni bedo malo moloyo kaka mo matimore nade to kaka nodugo lendo makolo lando duoko to kona mano kendo koro dok piny makoro onge ng'ama ong'eyo adieri makata king'iyo apa nitie nebni adek mowachi molando to gi mchako dike form 34C mar ariyo gimomiyo namba ni en very important idwaro ni mondo lo mondo ibed rais nyaka ibed gi atamalo 25 kuom county at least 24 koro it is very important to king'iyo kaka Chebukati nolando constituencies to lando constituencies by the time mane koro ikelo gino mbele ne pok gilando constituency predict by the time ilando gino ne pok gilando ni county ka county jogo timore nade jogo yudo kura di be gido 25% to mano en gima chiko wacho makata king'iyo bura mane Supreme Court olando 2017 tok kane josetimo yiero Chebukati nodok e court nokwayo ni jo Supreme Court mondo mi ang'owa advisory opinion to Supreme Court nokone gimoro nyaka tim